Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruodh warruok erokamano kod okinyi kendo ma Yesu ma Jawarwa osetimo kendo oseloso. En okinyi machielo mar Jumapil mar ariyo e dwe mar ariyo ni. To Nyasachwa osetimo ng'wono, Ruoth okelo ya ka kod okinyi kendo mana kaka pile e seche machal kod ma. Luonga Bishop Joseph Odindo mang'eny abiro wacho kasetieko yalo wach Nyasaye. Okinyi ni Nyasaye ochako ora ka kod wachne nikech oganda ma Ruoth osemiyo ng'wono kendo omiyo thuolo mondo obed piny okinyi mondo owinja. An kod wach moro manok ma Ruoth oketo e lewa kendo Kristo oketo e chunya mondo mi wachak wagoye mbaka nyadichiel. Mondo toke to walam kod dhako, dichuo, nyako, kijana kata nyathi moro ma ang' nowinj kendo ang' norwak yie kuom wach ma Jehova ooroyago. Okinyi ni adwa somo wach mondiki e Muma e buk mar Ezekiel. Ezekiel adhi somo Ezekiel 36, bang'e adhi somo Isaya 43. Bang'e ibiro miya thuolo mondo aler wach ma Kristo oketo e chunya, toke wabiro lamo kodi. Ezekiel 36, achako somo 33 to asome nyaka 38. Muma wacho niya, An Ruoth Nyasaye awacho niya, ka apuodhou kuom richou duto, to anami uchak udag e miechu mi uger kuonde mane omukore. Ng'ato ang'ata mane okadho machiegni gi puotheu moneno ka giyugno marach, to abiro miyo uchak upurgi kendo, mi ji duto nowach niya, Piny ma yande thimni tinde chalo gi puoth Eden, kendo mier ma yande omukore mi oyaki kendo owe gundni tinde ochiel motegno kendo ji odakie. Bang'e ogendini mokiewo kodu ma osetony e lweny nong'e ni an Ruoth Nyasaye an Ruoth, an Ruoth Nyasaye ema asechako agero kuonde mane okethore mane okethore kendo aketo kodhi e puothe mane owe gundi mane owe koyugno. An Ruoth Nyasaye ema asewacho ni abiro timo kamano kendo abiro timo ma ok orem. 37 wacho, An Ruoth Nyasaye amedo wacho niya, abiro timo gik madongo kata moloyo mago. Abiro yie jo-Israel okwaya mondo akonygi mi mi an mi abiro miyo abiro timo gik madongo kata moloyo ka mago. Abiro yie jo-Israel okwaya mondo akonygi mi ami ginya mathoth mana ka kweth rombe. Mier matinde omukoregi mi ji nopong' mana ka rombe motimogo misengini chieng' sawo ne pong'o Jerusalem. Kamano gining'e ni an e Ruoth Nyasaye. Buk machielo manawacho en Isaya 43, 43 chak som 13 wacho niya, An Ruoth Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng'. Gima amako onge ng'ama nyalo kawo, bende gima atimo onge ng'ama nyalo ketho. Kul wiyi mondo walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar warruok, asepaki Jehova kendo asemiyi duong'. Erokamano Ruoth Jehova mane otiye, Nyasaye maduong' ma nyaka nene. Kristo isetimo ng'wono kendo e Jumapil Kristo mar ariyo e dweni, Nyasaye maduong' mar nyalo. Ichak ichomo tienda ka Jehova kod wach miketo e chunya kendo iketo e lewa nikech oganda Ruoth miseketo piny mondo owinji. An bende Ruoth pod achiwora nyadichiel e lweti Kristo mondo iti koda kaka gir tichni misewalo miseoro moseyie mondo itigo Kristo. Erokamano nikech oganda bende mimiyo thuolo. Jehova gini bende chung' kodgi, itimnegi ng'wono, iwinj kwayo ng'ato ka ng'ato ka nyingi man gi nyalo kod teko. Yudo duong' kawuono kendo pile mana kuomi nyingi maler e nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok erokamano. Jehova mosetimo maber kod okinyi sani. Nyasaye no ochako chomo ya ka nyadichiel mondo walos kodi kuom wach ma Jehova oseketo e chunya kendo oketo e lewa nikech in jal momi thuolo, nikech in jal mobet piny mondo owinja. Nyasacha ochako oro ya ka kod wach moro manok matin kuom dakika moko mok bi kadho dakika moko 25. Toke to wabiro lamo kod ng'at moro, Dhako moro, dichuo moro, nyako moro ma ang' nowinj wach to ang' nolos yie to ang' wanalamgo Nyasaye to ang' wanane tije madongo ma Kristo ma Ruodhwa mar nyalo biro timo. Asomo weche ariyo mondiki e Muma. Mokwongo asomo e buk mar Ezekiel, mar ariyo asomo e buk mar Isaya. To magi e wach ma Jehova orago kod okinyi mondo wagoye kodi mbaka nyathi Nyasaye, mondo wagoye kodi mbaka nyathiwa, wagoye kodi mbaka nyamera, wagoye kodi mbaka mama kata wuonwa, mondo wawinjre kuom wach ma Jehova orago. Toke to wabiro lamo Nyasaye mnogo, to toke wabiro neno gik madongo ma Jehova ma Ruodh warruok, Nyasaye mar nyalo mar nditi biro timo. Weche ma some Muma gi mage madwa nasemb mos kowawinjore kodi to wabiro lamo kodi Nyasaye. E buk mar Ezekiel, Nyasaye loso kod piny mar Israel. Apako Kristo ahinya. Nyasaye loso kod jo-Israel nikech jo-Israel nobedo e twech kuom higni buora kendo gik mabeyo mane inyalo ne ne onge e gweng'no, ma puothe noyugno, ma delni nodong' gunda nikech ne gitamore winjo wach Nyasaye. To eka Nyasaye mar polo, Nyasaye manochweyo jo-Israel, jal manochweyo piny kod polo, ogo dwonde piny mondo olos kod jo-Israel. To mano e wach ma Jehova ochako orago nikech Nyasaye dwa ni ochak olos kodwa nyadichiel kendo kod okinyi, nikech wasebedo e tabu kendo kata higa ma nyokadho ji nyobedo e tabu mang'eny ahinya. To wan kod joko moko ma bende nochako higa bende gichako marach mana kaka nyo gichako higa mokalo, kama gibetie kata kama giwuothe, kama gitiye kata kama gitime ohala, gipenjore ni to ruodhwa nobi karang'o mondo oreswa kuom langi chunje moa malo kod teko mondo okinywa kata mondo oketh gigwa. To okinyi ni Jehova mar polono, Nyasaye mar nyalono, Yesu Kristo ma ruodh warruokno, jal ma nyaka nene no ratego mapok olono, Yesu Kristo no ochako ora kod okinyi sani e Lolwe TV ka mondo wachak wawinjre kuom wach ma Jehova orago to wabiro lamo kodi Nyasaye. Muma ndiko ni Ruoth Nyasaye loso kod jo-Israel ni an Ruoth Nyasaye awacho kama ni odiechieng' mana puodhu kuom richou duto. Apako Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Ni odiechieng' mana puodhu kuom richou duto, kata odiechieng' mana puodhu kuom kethou duto, eka an Nyasaye anami uchak uger kuonde mane osemukore, kendo kata puothe mane odong' koyugno nochak pur kendo machak kom maketie kodhi, kendo delni mane odong' e gundni, delnigo nochak oyaw rangagi kendo. E odiechieng' ma an Nyasaye anapuodhu kuom richou duto, ma nyaka jok moko manokalo machiegni kod miechu, manokadho machiegni kod puotheu, moneno ka giyugno ahinya, manokadho machiegni kod delniu, man gineno ka delni odong' gunda, jogo nong'e ni anie Nyasaye kendo anie masetimo kamano. Kendo ji notine kendo ji nopuo Nyasaye ka giwacho ni adiera jara Nyasaye mosetimo ne jo-Israel. To an bende mano e wach ma Jehova ora kod okinyi, nikech Nyasaye oseneno oganda moro, Jehova oseneno dala moro kata ng'at moro mathagore kendo chunye osea. To Nyasaye ogodonde piny ni odiechieng' ma Jehova nopwodhowa kuom richowa duto. Mano e wach ma Nyasaye nokono jo-Israel ni un jo-Israel uthagoru kod adiera kendo usethagoru kuom higni mang'eny ahinya ma ji osepenjo kuma Nyasachu nitie. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh warruok. Ji osepenjo kuma Nyasachu odhiye. Joma ji ogo sigalagala mawacho niya ni Nyasachgi osejwang'ogi kendo Nyasachgi osewitogi. Jehova ok osedoko jakorgi kendo Nyasaye osebologi e lwet jasigu kendo githagore ka jok ma kunyo ng'e Nyasaye. To Muma ler wacho niya Nyasaye oloso kod jo-Israel to kono jo-Israel niya odiechieng' ma an Nyasaye anapuodhu kuom richou duto. Duong' odog ne Yesu. Kuom richo duto, ok kuom baadhi mag richo moko, ok kuom richo moko to moko idong'. To wacho ne jo-Israel niya ni odiechieng' ma an Nyasaye anapuodhu kuom richou duto. Apako Yesu Kristo ma Ruodh nyalo. Chieng' ma napuodhu kuom richou duto, an Nyasaye anami mak nyaka kuonde mane odong' gundini, mier mane odong' gundini nochako yaw kendo, kendo puothe mane odong' gunda, puothe mane oyugno, mane ok opur, mane odotimo ngoro, puothego nochako pur kendo, ma kodhi nochak kom kanyo, ma nyaka jok mane kadho kanyo, mane go sigalagala, mane mor ahinya kaka puothi oyugno, mane mor ahinya kaka mier osedong' gundini, jogo nong'e ni adier kara Nyasaye mar polo pod nitie. To mano biro timore mana ka an Nyasaye asepuodho un jo-Israel kuom richou duto kata kuom kethou duto kata kuom makosau duto. Okinyi sani wan gi ji maywak mang'eny kendo ji mang'eny ywak ahinya nikech gik ma gikadhe gin gik moko mok mi nying Nyasaye duong', gin gik moko ma kamoro ka gibetie to samoro mor nyalo tamogi, kendo kata ka ji nyiero to ginyalo nyiero, nikech jachien omakogi mateka, oketogi e jela mar twech, oketogi e jela ma gik mabeyo ma gipango mondo gitim ok ginyal timo. Ing'eyo ni ng'at manie jela mar jasigu marach ma jachien ok nyal timo gima odwaro. Ng'at manie jela kata e piny Kenya ka, koteri kamiti kacha tibiro timo gima chik mar jela dwaro. To jo-Israel nobedo e twech kuom higni buora, ma delni nodongo gundni, ma puothe noyugno, ma onge jal mane nyalo puro puothe. To ka Nyasaye oneno jo-Israel, ka ji nyiero jo-Israel, ka ji penjo kuma Nyasachgi nitie, ji penjo kuma Nyasachgi odhiye, ji penjo Nyasaye ma nyogi lamo, to eka Nyasaye oa malo mondo onyis jo-Israel kaka onyalo resogi. To kono jo-Israel niya, an Nyasaye mondo mi aresu, mokwongo nyaka puodhu kuom richou duto, to nyaka uyie mondo apuodhu kuom richou duto. Wan gi ji mang'eny ma ywak pile mondo Nyasaye okonygi, to giwuotho e timbe mag anjawo, gik mok mor Nyasaye, gik ma ka Jehova rangogi to neno ka diera gin jok mobalo gi wach Nyasaye. To e seche moko yudo ka gigo chongi piny, giwacho ni aye Nyasachwa, Jehova walewo, wakwamo, Yesu wamoko e, kim, e, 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 e weche mag dala, wamoko e weche mag anyuola, wamoko e weche mag gweng'. Ruoth resowa, Jehova konyowa. Kata kamano pok gifwenyo Nyasaye manyalo puodho ng'ato mondo ng'ato obed kare kod Nyasaye. Onge kaka Nyasaye nyalo konyo ng'ato kapok oloso kinde kod Kristo, kapok oloso kinde kod Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. To emomiyo Nyasaye kono jo-Israel niya, ni an Nyasaye odiechieng' mabiro chopo mabiro puodho kuom richou duto. Ing'e ni Nyasaye ok nyal puodho dhako, Nyasaye ok nyal puodho dichwo, Jehova ok nyal puodho dala, ka dalano bende ok oseikore moyie mondo Nyasaye opuodhe. To Nyasaye wacho ni odiechieng' ma an Nyasaye un uyiena mana puodhoru kuom richou duto kata kuom kethou duto, eka anadwok gik mosekethore. Apako Yesu Kristo ma Ruodh nyalo. Odiechieng' ma dhako noifwe ni nitiere Nyasaye manyalo puodho ng'ato. Ing'e ni wan gi ji mang'eny ma kata sama waloso ni giwuotho kuom kuong' mag dala, kuong' mag anyuola, kuong' mag kwere kod deye, giwuotho kuom kuong'go. Tema Muma wacho niya, odiechieng' ma an Nyasaye anapuodhu kuom kethou, kata kuom ketho mag dala, kata kuom ketho mag anyuola, kata kuom ketho mag deye, kata kuom ketho mag wuone, kata kuom ketho mag mine. To an Nyasaye anami delni mane odong' gunda nochako yaw kendo, anami nyaka puothe mane oyugno mane ok pur ne chako pur kendo ma ka ket kodhi kanyo mondo mi jo mokiewo kodu nong'e ni an Nyasaye ema timo kamano. To wacho niya, abiro timo kamano mokorem nikech asesingo an Nyasaye. Apako Yesu Kristo ma Ruodh singruok. Nyasachwa kosingo wach moro to Jehova timo ne ogandano. To emomiyo Nyasaye ora ka kudu kinyi nikech oseneno oganda moro manie tueche mar jela, oseneno oganda moro manie tueche mar osiko, oseneno oganda moro manie tueche mar mifwadhi ma kata pesa odonjo e lwedo to pesa lal alala ma kaka pesa orumo e lwet ng'ato jalo ok ong'eyo. To kawuono kod okinyi sani Jehova ora Nyasaye manyalo puodho dhako, Jehova ora Nyasaye manyalo puodho dichwo, manyalo puodho dala. Ing'e ni wan kod delni mang'eny ma nyo obalo kod Nyasaye, ma Jehova nyo ojwang'o gi lwet jasigu. Wan kod mon kod chwo, wan gi nyiri kod vijana ma nyo obalo kod wach Nyasaye, kendo ka ileronegi wach Nyasaye nyo giting'o umgi kata giting'o iwgi ka giparo ni gisomo gin gi nyalo. To Nyasaye kojwang'o ng'ato, ere kama ng'ato ditonyie? Nyasaye koweyo dala, dalano diyud konyruok kure? Nyasaye koweyo nyako kata kijana, kata ijaber machalo nade, kata ijal mosomo moyudo digri, ere kama dichom? Donge jochiende dimaki? Donge wasigu diketi e jela? Donge wasigu dimaki mateka? Ma gik mabeyo mag piny momiyo nyi somo dak iyudi. To Nyasaye wacho niya, odiechieng' ma napudhu kuom richou duto, an Nyasaye awacho niya, abiro timo mokore, abiro miyo uchako yaw gundni mane ok moselor, gundni kata rangeye mane oselor, kata puothe mane ok opur, puothegi ibiro chako pur kendo. Wan gi ji mang'eny ma puothe puothe ka walosi to waloso ka nyaka kuom nyako kata kijana kata kuom dichwo manyo somo moyudo digri to bedo kod certificate yore ni olorore te. Apako Yesu ma Ruodh nyalo. To Nyasaye wacho niya, ni nyaka gundni molor, nyaka mier molor, gigi ibiro yawo. Ok ang'eyo dala ma intie, bende ok ang'eyo gima olori e ngimani. Samoro olor tiji dichwo, ma samoro isewuotho kod otese ma in go, manye iyudo e sikul, manye iyudo e college, manye iyudo kata e university, to setego ok osekeloni konyruok. Kendo isewuotho ma kamoro amora midhiye, kendo in gi gik manyalo miyo iyud tije mabeyo, kendo tije madongo. madongo minyalo yudo mshahara maber. To kata kamano, jochiende mag siko mag dala, mag kuong' mag anyuola, mag mier mag gunda, mag siko mag dhier mag mifwadhi, odagi ni ng'ato ok nyalo neno ber, ma kata nyi somo ma in gi kod tese minyalo yudo go tich, to jochiende go otwado lwetgi nikech iwuotho e kuong' mar dala, iwuotho e kuong' mag anyuola. Ing'e ni wan gi ji mang'eny ma nyonyuol to nyuolgi e kuo, onyuolgi e lana mag dala, omiyo kata ka ginyo gidongo to gin bende lana ne ma gidonge. To wan gi Nyasaye okinyi sani manyalo puodho ng'ato kuom jochiende mag kwere. Wan gi Nyasaye sani manyalo puodho ng'ato kuom jochiende mag anyuola. Wan gi Nyasaye sani manyalo puodho ng'ato kuom jochiende mag deye. Apako Yesu Kristo ma Ruodh warwa. Ing'e ni wan kod jochiende mag deye ma samoro dayo nyo timo gik maricho, samoro en dala ma nyo chayo Nyasaye, ma Jehova nyo ojwang'o dalano, ma nyo owe lwet jasigu. Omiyo dalano kata ka ji osomo to tije ok ginyal yudo. Onge gima ber minyalo yudi e dala. Jochiende nolor molor molor kabisa, ma gima ber minyalo ne e dalano onge. Ma kata ng'ato somo, ma kata ng'ato chako ohala. Wan gi ji ma nyochako and njugu, and njugu gi aye, ochako temo gimar oduma oaye, ochako temo gimar loko lewni oaye, nyochako olo loan, ochako yawo hotel, mano bende opodho nikech oonge kod awi mar ohala, nikech nitie chuny maluwe. Ing'e ni wan gi chunje moko manyalo luwo ng'ato mok nyal yie mondo gima ber otimre e ngimani. Wan kod chuny manyalo luwo ng'ato, gin chunje mag anyuola, gin chunje mag mier, gin chunje mag gunda, mag siko, mag dhier, mag fuo, mag ran. Jochunjego nyalo luwo ng'ato, mano kata nyi somo ma in kod digri misomo iwacho this and that, to mano ok nyalo konyo ngimani nyaka chieng' moro ifweny kuom Nyasaye manyalo puodho ng'ato kuom richo mar dala, manyalo puodho ng'ato kuom richo mag anyuola, manyalo puodho ng'ato kuom richo mag deyi, manyalo puodho ng'ato kuom richo mag kwere. Nyasaye wacho ne jo-Israel niya, ni odiechieng' ma an Nyasaye anapuodhu kuom richou duto. Duong' odog ne Yesu janyalo. Yesu wacho, Nyasaye wacho niya, odiechieng' ma an Nyasaye abiro puodhu kuom richou duto. Teka an Nyasaye abiro miyo nyaka puotheu manoyugno, manoyugno ma ok nyal pur, ibiro chak ipur kendo. Nyaka delni manolor matek, ibiro chak lor kendo. Ang'o molor e ngimani mama? Ere gima olor e ngimani jasigu? Ma jasigu chwado lwete mokalake ni mano kata isomo kata dalau chala nade to gigo ok inyal chope. Wan kod mon mang'eny ma kata nyiri mabeyo monego bed ni kod chwo kata sama waloseni to loregi odinore. Jochiende mag dala, jochiende mag mag deye nodagi mochwado lwetgi ni kanyo to mon ok nokendie, nyiri ok nokend kanyo, kata chwo ok nokendie dalano. Gik ma giyudo gin mon ma ginyalo nindogo oko, to mag ng'ato kendo maluongi chiege onge. Wan kod nyiri mang'eny ma jok ma giyudo gin mana jok manyalo terore kodgi, to kata makawe maloke chiege madak kode kaka dhako dichwo to onge. Mago gik molor ma Jehova wacho niya, ka an apuodhu kuom richou duto. Duong' odog ne Yesu. Ka Nyasaye nopuodho kuom richowa duto, to Jehova noyaw nyaka gik molorore. Apako Yesu Kristo ma Ruodh nyalo. Hosana ma ja-Galili, Yesu ma ja-Nazareth, Yesu ma wuod Mariam. Hosana nogo nitie. Jal maratego ma kele TV ka, en e jal manyalo loko ngima ng'ato afucha. Ma kata kanyo ji osenyieri, ma ka girango ngima to gineno ka ngimani osechopo giko, ma giwacho niya, ngima nyango to onge gima ber mibiro ne. Ngima kinyi to gik mabeyo ok nyal yudie. E dala konyango to mago to onge. Kata en dala mar dhier, dala mar siko, onge gima ber minyalo ne. Kata kudwaro kwayo gimoro, kata obed mana le mibarogo yien, kanyo ok yudie. Kata obed opanga, kan dalano ok nyal yudie. Kata obed mana opawo, dalano ok nyal yudie. Teka wan kod Nyasaye, wan gi Nyasaye ma ng'ato nyalo dok ire mowach ni Ruoth, asefwenyo awuotho e kuong' mag dala, awuotho e kuong' mag kwere, awuotho e kuong' mag anyuola. Japuonj, asebiro mondo ipuodha, mondo iketa kare ruotego, mondo yawre nochako yawre kendo. Ma Nyasaye wacho niya gi jo-Israel ni odiechieng' mana puodhu, duong' odog ne Yesu, odiechieng' mana puodhu kuom richou duto. Ok ang'eyo richo misetimo, ok ang'eyo kaka isekoso ne Nyasaye, nikech wan kod ji mang'eny kaka nawacho chien ni ji mang'eny wuotho e richo kata e twech ma ok gidonjie. Ma en twech momiyo gidonjo, gimomiyo gidonjo e twechno nikech timbe mane kwere otimo, gimomiyo gidonjo e jela ma ginitie kata sani, kata thagruok ma giwuothe sani nikech timbe mag kwere, timbe mag wuone, timbe mag mine, timbe mag deye mane ji otimo, momiyo ka ginyuolgi to nyuolgi e lana mar dala, onyuolgi e kuong' mag dala, omiyo gik ma gitimo ok timre maber. Ma kata ng'ato temogo ala to ala podha podha, ng'ato tem ni dhi tedo to riembi ariemba, nikech lana mar dala, kuong' mar dala ogo tach e dala, luwo remo ka remo. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh nyalo. To Jehova ora kod okinyi sani ni ka ng'ato ang' noyie kod sani ma wach ni Ruoth, adwa ni ipuodha kuom richo mag dalawa. Yesu, adwa ni ipuodha kuom richo mag anyuola. Japuonj, adwa ni ipuodha mondo iketa kare jatelo. jatelo, mondo iuma kod remo, mondo abed ng'at makare, mondo yorena oyawre. Wan gi Nyasaye manyalo yawo yor ng'ato ma kata ka jochiende odagi manyogi ka lwetgi ni kanyo, kata ji biro somo. Ing'e ni wan gi jochiende moko moko odagi mondo usom somo, ibiro somo asoma. Wan gi jochiende moko ma ka gisomo to isomo asoma, ma kata kiuso ni dhiang' tiuso ausa dhiang' tidhi mbele kod somo, ma kata ka puodhe miuso to puodho ni ibiro uso ausa tisomo asoma. Ma kamana ne gitamore jochiendego, ne gitamore ni tich to ok iyudi, ma gima isomono to ok nyal konyi, kata gima nyiewo pange ni nyalo tim, gino ok nyalo tim. To mano ema Nyasaye ora kod okinyi sani niya, ni ka anapuodhu kuom richou duto. Nyasaye wacho ne jo-Israel ni ka anapuodhu kuom kethou duto, ma puodhu kuom richou duto, to an Nyasaye, eka an Nyasaye anager kuonde mosemukore, kendo anagol nini puothe mane oseyugno, puothego nochak pur kendo, ma anapidh kodhi e puothego. Apako Yesu ma Ruodh nyalo. Jehova wacho niya, anapidh kodhi nyaka kuom puothe mane onge kodhi, anapidh kodhi nyaka e puothe mane oyugno marach. To Muma Maler wacho niya, an Nyasaye wacho niya, ni anakapudhu kuom richou duto, to eka unuchak uged kendo, eka anachak ayaw yore mane oselorore kendo. Okinyi kawuono awacho niya, dong' ng'ato nyalo yie kod okinyi sani, ng'at moseneno ngimane to wacho ni adiera, nonyuola kuong'o mag dala, nonyuola kuong'o mag kwere, tadwa namany Yesu jatelo mondo Jehova opuodha, jal mane ochiwo ngimane ni richowa, jal mane otho e musalaba Kalvari kawacho Eloi Eloi lama sabakthani, tiende ni Nyasacha Nyasacha iweyo ya nang'o? Gimomiyo Nyasaye ne weyo Yesu Kristo ma Ruodhwa, nikech noting'o richo mar piny, noting'o richo mar dhako, noting'o richo mar dichwo. Emomiyo owacho ni wuora wuora marang'o iseweya? Jehova nitie kod okinyi sani, Nyasachwa ni kod nyalo kod teko. Gimosetamo Nyasaye onge. Ka ng'ato yie kata ka dala moro yie mondo Yesu Kristo ma Ruodh nyalo, Yesu Kristo ma Ruodh warruok, Hosana ma Ruodh muma, jal moko loko pache, jal manyoro ma kawuono mosiko ma nyaka chieng'. Ka ng'ato ofwenyo kuom Yesu, ka ng'ato ofwenyo kod Yesu kata okinyi sani, to awacho ni kod adiera, kata obed jachien moko otachi e dala, jochiendego ong'eyo Yesu kende, ok ging'eyo ajuoga mag dala, ok ging'eyo jolemo misekelo, kata kuom ajuka misewuothe, a jochiendego ochayo kendo nyalo nyono kod tiendgi. To nitie ng'at achiel kende, jal mane oloyo tho, jal mane oloyo tho, jal mane okawo fungu mar tho e lela kod okinyi. Nyasachwa nitie kod nyalo. Okinyi kane awacho niya, ka ng'ato ofwenyo kuom Yesu, jal maratego, jal mayalo, ka ng'ato ofwenyo kuom Yesu, jal maratego, jal maraono, to Nyasacha timone ng'wono. Ok ang'eyo ka nitie ng'ato moseneno dalagi, owacho ni adiera nonyuola lana, nonyuola kuong'o mag dala, nonyuola dhier mag dala. En dhier, en dhier adier ma kata ng'ato tiyo mayudo pesa to pesa ok nyalo konye, nikech en dhier monyuolie ji, en dhier mar remo, en dhier mar gweng'. Ing'e ni wan gi gwenge moko ma kata piko ok ne, wan gi delni moko ma kata piko kodonjo to en apiko mar ng'at mobiro limbe, kata ndiga ok nyal ne dala. En dhier mar siko, en dhier adier ma ng'ato dok e dhier, en aena dhier adier ma ka ng'ato temo ni mondo otim maber, ma kone mtoka kodonjo e dala to en mtoka mar maiti moting'o ng'at motho, to kone mtoka kodonjo e dala kata nyithindo ringo nikech mtoka pok one e dalano. To wan gi Nyasaye kod adiera, wan gi Nyasaye ma kopuodho ng'ato, wan gi Jehova ma kopuodho dala, ma ka dala moro ofwenyo ni adiera asedongo ka, asebedo e dalawa ka, to wan kod kuong' maluwo dalawa, wan kod lana maluwo anyuolawa, wan kod lana maluwo kothwa, wadwa mondo Jehova opuodho dalawa. Nyasaye nitie kod teko, en kod nyalo. Awacho kod adiera ni ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye, awacho ni niya, Nyasachwa mar yalo, Yesu Kristo ma yalo kod okinyi sani, jal moora TV ni, jalo ratego. Mano gima kata jachien kata ka en e kori kanyo to ng'eyo malong'o ni jal ma yalo Yesu Kristo ma Ruodh nyalo ema nigi teko, en kod nyalo. Gima osetamo Nyasachwa onge. Kata okinyi sani awacho niya, ne gitemie Yesu ratego, jal ma kopuodho dhako to ngimani ok dong' kaka ne en, jal ma ka ng'ato ofwenyo to kata dalagi ok dong' kaka ne en, jalo loko ngimani afucha ma kata gik ma nyojo gwenge waneno ma ka gikadho dalau. Muma Maler wacho niya, Nyasaye kono jo-Israel niya, ni kapudhu kuom richou duto to nyaka joko moko manyo kadho dalau kanyo manyo neno ka dalau oyuno kendo dalau odong'o gunda, gibiro wacho niya, to dala manyo odong'o gunda ni ema ne tinde chalo mana puothe del, kata dala manyo odong'o gunda ni dalani ema tinde ochielo motegno. Jogo biro ng'e ni Nyasaye nitie. Ka ng'ato ofwenyo kuom Kristo, ka ng'ato ofwenyo kuom warruok, ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye maduong' mar nyalo maratego. Iwinjo kod okinyi sani, ok ang'e kinyalo yie mondo ifweny kuom Yesu, ok ang'e kinyalo yie mondo opuodhi kuom richo mar dala mar anyuola, ok ang'e kinyalo yie mondo opuodhi kuom richo mag kwere mag deye. Wan gi Nyasaye maratego mar nyalo ma kopuodho ng'ato to ngimani ok dong' kaka ne en. Muma maler ondiko niya, ni kasepudho kuom richou duto to eka mier manolor matek miergi biro yaw kendo nyaka puothe manodong' agunda puothegi biro chako pur kendo ma kodhi nochako ketie. Ang'o matamo Nyasaye? Gima tamo Nyasachwa onge. Awacho ni kod adiera to wacho kosingo ne jo-Israel niya, awacho ka wacho ni niya, abiro timo gigo kendo abiro timo mokore kendo abiro timo madongo moingo kanyo. Apako Nyasache polo. Jehova kono jo-Israel niya, ni ka uyie, ka uyie, ka uyie kod adiera, to abiro timonu gik madongo. Kuyie mondo apuodhu, to abiro timonu gik madongo nyaka moingo kanyo. To abiro timo kendo abiro timo makore. Nyasachwa en Nyasaye mar singruok, jal ma ok keth singruokne. Wach ka wach mondiki e Muma, mano en buch Nyasaye. Jehova pok ondiko wach mok oluwo wachne mochopo kare. Ka ng'ato oyie kod okinyi sani mopuodhe mopuodhe kuom richo, to Nyasachwa nyalo timo ne ng'wono. Ka ng'ato oyie kuom Nyasaye mowacho kod chunye niya, an asewalo Nyasaye, adwa mondo Yesu opuodh dalana, adwa mondo Yesu opuodh kotha, adwa mondo Yesu opuodh ngimana, mondo kik awuoth e kuong' mag dala, adwa mondo Yesu opuodha, mondo kik awuoth e dhier mar dala. Jehova nitie kod nyalo, Nyasaye maduong' mar nyalo nitie. Muma somo mar ariyo e buk mar Isaya 43 chako somo matindo tindo 13 kende wacho niya, an Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng'. Duong' odog ne Yesu. An Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng'. Gima amako onge ng'ama nyalo kawo, bende gima atimo onge ng'ama nyalo ketho. Duong' odog ne Yesu. Muma ler wacho niya, Nyasaye loso gi dwond Isaya ni an Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng'. Mane jal makele TV ka. Jonyuol oselokore kendo jogweng' oselokore, jok ma nigi pesa mwang'eyo nyaka josiasa lokore, to wan gi Nyasaye ma ok lokre. Muma maler wacho niya, uloso kod dwond Isaya ma janabi to wacho niya, an Nyasaye ma ok lokore nyaka chieng'. Tiend wach ni en Nyasaye ma kawuono, en Nyasaye ma nyoro, en Nyasaye mosiko ma nyaka chieng', en ok olokre nyaka chieng'. To wacho ni gima Nyasachwa omako, gino ng'at manyalo kawe lwete onge. Donge dang' iyie mondo Nyasaye omaki, mondo jasigu mag dala mag dhier mag asiko mondo kik chak ket lwetgi kuomi. Owacho ni gima an Nyasaye amako, ng'at manyalo kawe lweta onge. To gima timo ne oganda kata gima timo ne ng'ato onge jal manyalo ketho. Gimomiyo gigi osekethore nikech nitimo kod riekoni mar dhano, nitimo kod riekoni mar somo. To wan gi Nyasaye kod okinyi sani ma wache wache niya ni ka mako dala moro to ng'at manyalo golo lweta onge. An Nyasaye ma nyaka chieng', an Nyasaye ma ok lokre. Katimo gimoro to onge dhako kata dichuo, ajuoga kata ng'at manade manyalo ketho gima asetimo. Mane Nyasaye makelo TV ka, winjo dichuo, wane Nyasaye makelo TV ka. Ka ng'ato oyie mondo Nyasaye opuodhe, ma Jehova omako ng'ato, Nyasaye maduong' ma ok lokre, jal ma nyaka nene, jal ma nyaka chieng', Yesu Kristo ma Ruodh owarruok, jal ma wang'e dongo, jal ma wang'e otimo thole, iluongo Yesu ma nyakwar Jesse, Hosana ma Ruodh Galili, japuonj ma Ruodh Muma, jal maratego, jal marona e nyim jo-Israel ratiro, ka wasigu lawogi matek ahinya, ka wasigu osewacho ni wanaluwgi, wanajukgi, wanamakgi, wanawuodh liganglawa, wanatiekgi duto. Iwinjo kod okinyi sani, wan gi Nyasaye maratego ma ok lokre, en osiko ma nyaka chieng'. Gama omako ok onyal kawo e lwete. Gima omako, gima omako Nyasaye, komako ngimani to ng'at manyalo goli onge, kendo gima otimo e ngima ng'ato, ng'at manyalo loko onge. Yiena mondo alamie kod dhako moro. Ok ang'eyo kaka isewinjo, bende ok ang'eyo kiseikori mondo mi walam kod Nyasaye. Kinyalo go chonge piny, to da chunya gombo mondo igo chongi piny imulie TV mondo alam kod Nyasaye kiserwako yie. Kok inyalo chopo kanyo, to adwa ni mondo irwak yie kama ibetie. Kata ka in kod midekre, misetem kod dakteche to tamore, adwa mondo irwak yie kod okinyi nikech ondiki e Muma ni jal ma onge kod yie ok nyal bedo malong'o ne Nyasaye, nikech jal madhi ir Nyasaye mokwongo nyaka oyie ni Nyasaye nitie, to en gi mich momiyo joge. Omiyo onego alam kod Nyasaye mama, nyako onego alam kod Nyasaye, iwinjo dichuo onego alam kod Nyasaye, jatuo onego alam kod Nyasaye, jal maneno kodong', wan gi Nyasach jomodong', wan gi Nyasach jomocha manyalo timo ni ng'wono kod okinyi. Goye chongi piny mondo alam kod Nyasaye kod okinyi sani mondo wane teko mar Ruoth, gik ma Jehova biro timo kowatimo neno madongo kuom Nyasachwa. Erokamano Nyasaye maduong' mar nyalo, asemiyo iduong' Yesu ma ja-Galili, Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Erokamano Ruoth kod okinyi sani, Jehova ni oro e TV ka ni iketo wachni e chunya kendo e lewa mondo alos kod oganda ni ya Nyasaye. Wuoro maler gi yie mondo ipwodhgi kuom kethogi kendo kuom richogi duto, mondo mi Jehova gik manye otwere mondo iyawnegi. Jehova negi malo ratego, igol Igol wich kuot e ngimagi, iked kod jok makedo kodgi, imigi loch kuom wasikgi. Jehova kel gik mabeyo, kel gik ma ogi mondo obedi maditie, mondo nyingi man nigi nyalo kod teko oyud duong'. Erokamano Ruoth Jehova, nikech isewinja kendo isetimo. Duong' gi nyalo kod teko, Yesu mondo odogni mosiko mana kuom yie. Nyingi maler, e nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano ma loso kodi kata ma kelo wach. Iluonga Bishop Joseph Odindo. Ajaseme ka kelo kit mikayi, ajal mowar, ajatich Nyasaye. Seme kanyo an gi mamana kod wuora. Wuora en jal mosenindo iluongo Bishop Jos, Bishop Patrick Odindo ma wuod Ochuodho. Oh, mamana nitie seme kanyo Elena Kiny, El, uh, Elena Keyo ma nyar Kajulu Konya. Mamana Nyasaye mondo ogwedhi, Jehova oting'i malo, Jehova otimni dwaro mar chunyi, Walamo ni Nyasaye Kristo biro changi kendo Jehova biro timoni maber. O, atiyo kod oduma machielo miluongo ni Mana Ministries International. Mana Ministries International en oduma makonyo mondo liete to konyo nyithi kiye. Kidwarogi tidhi e YouTube, imanyo Missions of Mana YouTube, Missions of Mana Facebook, Mana Ministries International tiyudogi kanyo. Kidwaro email timanyo manaoffice@yahoo.com tioronegi barua pepe to giduoki. Namba gi mar simu en 0718 930 182 0718 930 182. Asie kendo an kod dhako ma dhako iluongo Karina Akinyi Manyage Miyala. Jehova osegwedwa kod nyithindo buora. An kod kanisa eh, Nairobi ka kama iluongo ni Kibera Katwekera opposite PAG Church. Nyasaye kotimoni ng'wono tibiro to wachokore kodi kamoro achiel. Ka in kod wach midwa ni walami Nyasaye tigoyo namba makadho piny kani mago nembni na to watudore kodi to Nyasaye timo gik madongo mag ono mag warruok. Nyasaye mondo ogwedhu jogo oting'u malo. Nyasaye mondo ogwedhi Sila ma jakupa e, e, e Kamkunji kanyo. Tich mitimo ne Kibera en tich maber, walamo ni Nyasaye kendo walamo ni Kupa mondo Jehova oting'u malo. Kok kamano, Nyasaye mondo ogwedhu nyaka Jumapil manyien. Shalom. Amen.